there. I was there. I might be alone. Samoro bende kaber wapuoyo. Wapuoyo, yes. Chakro Gima kawuono bende jopiny biro bedo kikawo pachgi gik ma gidwaro mar mondo bilos rem ewi nuclear. It will come, odhi biro, but probably ok en gima biro sani, moko wauso gima biro sani. What happens with the nuclear plant? Ni kata Kenya pok wayudo ng'ama timo ng'ama dona. And project ma 350 to 500 billion. We've not gotten somebody who can give us that money as we speak now. Number two, pok watimo legislation mar nuclear plant kako nyago no bedo supported legislation. Number three, ki order nuclear mdo lose Korea ki lose. To wanyalo order na 2032. Ema wa order e. Kuse order 2032, then uka 4 years mdo lose. Manu 2040. Okay, nigi madango cha kuzo sani. Watim kama, watch gik ma simple. Ma simple en kama. Nangomi rech ma uwuok Usenge, Gasembo Bay. Beche yot Nairobi to beche tek Siaya chama Siaya. That is the question. How do I answer that question? I answer kama. Nigi matimore. Eni ng'amu biro nyiewo rech Siaya County kaka investment marwa. Nyiewo rech at bei ene mubiro gi beche. Kwa mwan rech gado nyiewo gi siling 100 to kawo gite. Kuro the local occurred giman kechango waonge gimiluongo ni fish cooling plants. Ad bed no keto investment ne do wath kande. Ng'ato segolo rech to ok owinjore gi bei ng'amu biro nyiepo. Okano reje no. To nyalo kano reje no to kini ng'acha dhi gochone ni awa rech manyoro nyi maya asebiro ka Nairobi. Kara wamedi siling 300 monde meyagi. To ni sawa kara bi monde kawgi. Lakini kisegolo reche pi. En gima dhi kethre. Janyiepo chai seriously ni kara dong kodgi to gibro kethre ni awa kara kawa na gi akawa kata 50-50 mondo at least abed na gi pesa molo kethre kama. Onego bed no one code system ma paro ni rej chande. How do we preserve it for those people? Mago investment monego bed no apa. And in addition, sugar cane. And just kamede wach rech no. Ni remnants mag rech miloso godo gik moko kaka fertilizers, miloso godo nyaka chiemb gwen. Mitero Thika ni Missouri korwa to Usenge. We kata man. Ang'o momiyo kwanyal loso manufacturing plant mar fertilizers gi feeds within Siaya County. Because we have what is called the lake basin. Yes. Even though Agwanda, into yalo be talking with Masaya machando wagaim. Yala swamp no nomi muindi moro. Muindi cha ogero kambi West Sugar Busia County Water. Koro obiro to kawo raw material kuomwaka. Siaya paro ngumo Siaya loso nangiso nyaka jogo ketru we bridge gini muda at least ngano koro wekla silenga para ko ketho barabara ka giki niangi. They've not done that. Joka employment obiro created culture county moro. Ma ini wacho gik ma dhi Thika. One ng'at cha ogero kambi okay Siaya. Ogero kambi oko mar Siaya lakini opuro yala swamp ka to tingo gi mapuro niang ni kichangeni tiere buo. Donge apana donge lok genene ng'acho kawo yala swamp koro kelo jotije ni mapuro kanyo to tingo ya niang ni to kocha jopiny ok benefit no yala swamp was a place man no employ more than 2,000 people manene budgets nentiere sani it's a dead ng'acha biro then gimiluongo niang no mokwongo problem mar niang en ga okena poor man's crop in a rich man's crop. What one project ko timbe kacha to timbe mtiga outgrowers wacha nikipidho mchele kata nyanya kata mana a lot kacha ti process e kacha to nyaka jok magela a lot oko biro uso ni kanyo nyanya kipidho kanyo nyaka joka biro to uso ni kacha to giyudo pesa gin giwegi outgrowers gimetemre kidhi kata mana mumia sugar ne depend on outgrowers jok ma onge company to gikawo gi puothegi to gipidhe niang to gikele kambi nikech there's a ready market there. To ka koro wachi ni ng'ache matingo niang gitero oko kucha. The outgrowers ok nya benefit nikech the outgrowers koro nyaka ting niang gi kendi kitero company ma West Sugar kucha. Koro go ben condition kata ng'ato pidho niang ka in condition the factory midwa bedo ni rege niang ni must be here. Those things ok gen gik moko makoro need rocket science. Okay, an engineer mawiele rainya. Lastly, what mangana ne wacho what mar ginene. What mar makweni ginene, makweni juice. One of the most expensive Gwanda giljo mo se dakloka. One of the most expensive juice and guava juice. One through Siaya mapera and gagma wild. Otu etu ka mora to luwa to wenye machame.
kata ndim. Ng'eny To how can we think of international trade investment kapok wa make sure ni bech rech ma Siaya ma jo Siaya chamo is cheaper than rech ma jo Siaya tero Nairobi, because you're leaving the people poor, not even with anything to eat. Ng'acha biro gi loro tingo gi kate to tingo gi siling 100. Koro kata michamo kende maonge. Siling 10,000 cha. Yes. Iwinjo Omondi. Siling 10,000 mondo idhi golo ideologies. Yes.